Koro we adhi awuoye kaka ne gini nochakore. Tiend wach koro. Tiend wach. Around higa mar 2018, 2019, Ker Uhuru Kenyatta ne obiro gi gik moko miluongo ni Big Four Agenda. To Big Four Agenda goeko achiel kuomgi ne en Universal Health Coverage. Yeah? Ma kwanyalo paro ne otimnegi gima waluongo gi dho ngere ni piloting. To piloting ni noketgi counties 4. Mano county ma Kisumu, county ma Isiolo, county ma Nyeri, to gi county ma Machakos. County ma Kisumu nokete nikech ne gidwa ng'eyo kaka kaburu onyalo tiyo gi areas mane gi high burden of infectious diseases. County ma Nyeri nokete ka gitemo ng'iyo kaka gino nyalo tiyo in areas mane gi high non-communicable diseases. Ma Isiolo nikete mondo ging'i kaka onyalo tiyo e counties mag pastoralist. To Machakos nikete mondo ng'i kaka onyalo tiyo e area ma accidents and emergencies ng'enyie, nikech Machakos yudo ka Mombasa Road masiche mag apaya ng'eny sana. Koro kane wabiro, group mokwongo mar UHC ne ondiki e counties gieki. Nikech Universal Health Coverage en gi pillars 4. To pillar moro kao nikech okwanya wuoya 4 gote en pillar mar health human resource. Jotich matiyo e ginene, matiyo osiptende mondo gi-deliver the UHC nieri. Kuom hayo maber kata kuom hayo marach, corona obiro 2020. To ka corona obiro, to ji te nong'eyo effects mane corona nobiro godo. Corona nobiro e yo marach nikech ne en tuo manyien, ji ne ok ong'eye kaka ochal, ne ok wang'eyo kaka odhi timowa. Koro sirikal ne nyaka bed ni giikore e yo makare mondo ne girakre gi tuo mar corona nieri. Koro sirikal mamalo nowacho ni gidwa medo jotich mondo bed mang'eny gikony godo counties, nikech weche mag thieth nobedo devolved e counties. Koro ka gibedo devolved e counties, osiptende mang'eny ni under county governments. Koro nikech pesa ne onge county governments mane ginyalo medo godo jotich, sirikal mamalo nowacho ni wadhi medo nu jotich, to wamiyo jotije gi otino, to wachulogi. Matene ni koro un chudo maru ne wuok e sirikal mamalo, mok counties. Mok counties.